Kurutu. Onyul. Adwa penji gimoro to kiyudo. Kawuono ta yien kar itingo waga adier mano koro tawe apiem kodier ya. Ok na fail penjo moro amora mano penja kata gi japuonj penja. Okay. Ne nitie nyithindo adek. Nyithindo adek gi achiel niluongo ni Nuona. Ng'isa. Mar adek ma nyako niluongo ni Kona. Nitie Ng'isa, Nuona, Kona. Kona giri gi Ng'isa gi Nuona nowuok. Ne gidonjo e timbe moko matino koro nyithindo negogi. Mar gombo gima ok ginyal afford. Gidhi e puoth ng'ato, gikawo chiemb ng'ato, gichamo. E puoth mok margi. Japur mosechandore. Mene japur no noywak kobiro kanyo. Okay, dong japur oseyuak. Iwinjo sitori no? Awinji maber. Japur oywak. Gino lit ne japur. Japur wacho ni yawa tina time nade kane japur biro. Hey, to mene jogi pod ni kae chamo matunda. Ok gineno japur. Japur pod ok gine, ma japur donjo kuom gini rep. Achiel kuom gi odong' manyako. Mane iluongo na? Kulo ni mano ne ng'a? Nuona. Tema nuoni niya, chieng' moro ne nitie japur moro mane ohero purne no. To purne no ne konye ga, to noonge ga dhako. By the way, noonge ga dhako. No, ne en gi dhako to nodhi ga. But koro noduogo ndalo moko. Koro, mana noherore gi jogo wacho ni yawa tinda yudi pesa kanye. Nikech kata kama notere ga gik moko dhi singo, jogo ne koro sunge e pesa. Kato odhi ochako pur. Pur mochako ni koro ka nyithindo moko adek bochako onore. Iluongo ni Nuona, Ng'isa gi Kona. Kae to neno ma nyako miluongo ni Kona no. Dhi bukore to chako ketho nying japur. Nipani ng'ama noketho nying jogo. Dong Kona. Ema kori ni yande. Mana? Tegale. Na budi na penji gimoro. Mano ni itugo gi wi. Mana itugo gi wi apa dah? Makanya dia cakap macam ni ah. Ni Ng'isa. Dia cakap macam ni. Tema nyisi no. Kalau aku gak kalau nyisi story moro mapogore. Gino ne gitu gak gi wi. Dia gitu dah tadi ya. Dia kau ni. Dia kan ani biro terasa. Pole Yakob umfikisha mbali. Adier. By the way mano tadier. Ndio pugninya kama Mombasa. Adier, upugrinya kama Mombasa tubutu. Ndio kanyo pugula mwana na ero ndalo mo. Wana. Kana wali tubuko di Mombasa da. Kana jo kana okriambe. Kata ini dia kumene ni chako matin ni. Hidup poke de kada mana maju. Aduh jijo by the way dong. Hanya roti maju. Nyani maju kono. Wangi si bwana jobi maju ko chakuri bedo ngamariak. Mana riak kono? Di maber nyalo chamo riak ndalo mang'eny kawuono moloto Nairobi ka. Bana blin afande marwa kona ga pile ni Nairobi kae. Ichamo ma. Okma. Ichamo ma. Tu ini chamo mane Nairobi kae. Chamo ma. Mane? Rasta. Nitie jaga Wala kare rasta chulo ga jo rasta. Nitie gimichamo kanyo ma kore kia. Bana in kami juaji. In kami kau. Ikore barang-barang parogania. Barang-barang ini gimoro wuondo ga. Nikoro wiye bore, nikoro no janeko. Niembe wiyo po. Mago pe ngamusero mokodwa die. Kakoro wan mineno wan waenge no. Nitie joma waengo wa. Nitie ngama wiyo pong mako yau. Makata ka ko yau ka nitie Oke atore. Barang-barang parogania ni mabiera. Jabe na bere. Kari tu menegi miluongo ni gini. Ada binyala ni macam kena ngama wero tuge chuo kan otin. Koro copo. Ko benar maduong ya. Koro pa no. Dia flashback. To rewind. Ni dia flashback. Ya. Ada dalam timu gimana mana timu ketin. Mana bisa fanya ni flat management serius. Bwana man tajira bwana. Nasaidia. Ukawuo di bat kanyo. Bwana kaenda yeye ni bwana. Mana ka bwana. Manta yie bwana. Gik moko nuore ga. Gik moko nuore by the way ba chapat masani lal. Chapat moro machon manite do dala cha. Endo sinde chaka gimo wiro bat man. Mandasi ngeni subedi. Kaka ya makakasa niji ya nyore ni. Bwana upo. Bwana ngeni nyithindo ne anyore. Nyithindo mane anyore chon. Bwana nyithindo. Kul yusi isi yo kitin kasi kalu dire kamoro kakijebu ngamadung chaki dua. Kul kidwa ni ye. Bwana mana tu gimana? Ayando la jadi kata mana gik moko mawat ni kaka mandas na mate. Dulu beri mate ko ni. Mana tu betu ni. Ayando. Bani te Miriam moko. Makiwa chukuni. Kinyalo yenye bwana. Bwana mana dia? Ini saya ya jungat. Bwana. Ini ya nyu dem ni. Okay, ani ayanya lam. Bwana ngeni dem ni oke nyinya lo ya nyu dem ni. Dem na.
Mana ko ngisa ki mofo. Koyanya. Koyanya. Ano nga koyanya tit for tat. Eh. Di ba yung tit for tat yan ka ngoja. Dongen fair ke. Wala game yung hindi Fair.